that this country lives in accordance with Constitution 2010. We are one people, one nation, indivisible. Jaod bura ma Mukurweini, John Kaguchia, koro ogolo siem ne oganda mawuok e masawa mar piny Kenya ni gibiro romo gi mako lwer kapo ni gigo ombulu ne jatend piny Kenya William Ruto e yiero maduong' mabiro. Kaguchia mane oloso gi dho Kikuyu kane otwak gi jopiny e kar chung' od bura ma Kieni owacho ni e lela ni ng'ato ang'ata ma idhi fweny ni ogoyo ombulu ne Ruto kata jogo masire lwedo ibiro many nyaka e bwo otanda ei utegi. Bende omedo ni kata sir ok gibi miyo gi ka gintiere kod midhiero moro amora. Wawach adier, kapo ni wayudo kata ombulu achiel mar Ruto kata jakanyo mare, wabiro luwi nyaka e bwo otandani. Nikech nyaka wabed gi rekod mar ng'ama siro jagono. Ok wanyal yie gi mano bang' neno gik mane otimo ne Rigathi kendo ma osetimonwa ma oriwo nyaka nego nyithindwa. Ok wanyal sire. Wawinjre ni kapo ni isiro jagono, to ok wanyal chung' kodi kata ka in gi liel. Kendo kikelo diek mag nyombo, ok wabi kawo. Tergi Sugoi. To ka tuo ogoyi, idhi imany SHA Sugoi. Kwaweyo mago mag siasa nyakoranga jwang' wadhi e kaunti ma Nakuru kama obila ma Nakuru omako miyo moro.